To mano ok nyal nyiso ni kaka wacho chon ni jofwambo kod ute fwambo ne gin malaika. Wabe wanonore, wagore puksen ei waka. Nikech nitiere odoa moko, kaka samoro bende watimo gik moko mwawacho ni mati ok ne kare. En gima wawacho ni iluongo gi kisungu ni peer review. Ka wabet piny wacho ni ka nyikoso, ka to ne ok iwacho maber. Koro kineno ka gazede moko gwaro sirikal kata ng'o, wagoga mbaka oko kanyo wacho ni ma to kapa ni nyitime gi chuny maber. Nikech nitie moko. Koro bende nitie sama jafwambo nyandiko. Nyandiko gazet headline kanyo to kata unung'iyo to neno ka nitie kumagi ok. Nitie jomoko miluongo ni crusading journalism. Crusade nitie kaka idwa dhiro gine yo moro tidhire agenda ni moro. Agenda ni moro. Imake gi ndedhe. Joluo luongo ni mako gino gi ndedhe. Imake yo moro makoro ikalo kias. Koro waneno gino samoro kaka seche ma siasa ng'eny kama. To samoro wanene nikech ing'eyo gazede mineno gi ng'eni nitie research moro wasetimo manyiso ni gazede gi ng'ama wuon weche mag gazede kata media gi gin jo siasa gosiepegi. Research no notime kod UNESCO, gino notime kod Internews igni makocha makata bende no penja pacha. No owach gi liech ni factually true, legally untrue. Factually wang'e jomon gazede gi. Imane madwa penji ni kas wachiel kuom jogi ni siasa ta nitie ng'ao piem go kata ng'amo ok giwinjre go de yore siasa. To otiyo mana kode mondo mi en bende oguru go nyawadgi cha. Mino wachno ni ka. Makata kineno ka jomoko riro gik moko e mbui en siasa migo e tok pasia. Koro ochakore mabor. Koro ka in ja gazete ye kanyo kata jandiko to ka ok itang' tinyalo donjo ang'owa e lweny makanyo ero. Inyalo ti kodi makoro in idhira weche kamae to kare kia ni nyalo timo in manyingi ketho nikech joma moko kong'eyo gima timore. To mano nitie kanyo. Tahinya bedo na nyisi ni samoro ji wuoyo enana ni ok waserido wuoyo ma wacho cha miluongo ni peer review no. Waluorore. Koro kata ka ng'ato koso to iwacho ne matin to ji dok ling. Lakini sani to koro mbaka no koro kendo ng'eny sana. Ok idhi asasa. Dang' wakwa jo ndiko jofwambo to kod ute fwambo ni gimoro titime kiwango moro moka sasa. Nikech kitimo gimoro asasa to nitie gimoro ochalo kaka igeng'o ne kwach. Makoro igeng'o ne makata kaka owuogo kata mnambura e dala. Ing'eni mbura nyalo gwari mapok odwaro to nyo mula kendo inyalo kata ting'e e bamni. Kata guogi. Donge nyalo oko to guogi kai to in manchi miye chiemo. To in e wuon gi. Koro miyo wawacho ni wan kaka jofwambo wagore puksen bende. Kata na jofwambo modhi oko e field. Atimo training. Watimo ginane training ne jofwambo. Gimwaluongo dho ngere ni safety. Asetime kuom muda mokalo. Kaito e KCA organization marwa jofwambo wan gi gimwaluongo ni holistic safety. Watimo gimwaluongo ni digital safety, physical safety to kod psychosocial. Kaka jomanyoni yoma beite onego koro timne hocho. Nikech nyogi kale masira mateka ahinya jofwambo gote onego timne gi hocho. To wanyiso gi niya kapok idhie e lwasi machalo gima ji dhi gore kaka jafwambo nyakuno ni to lwasi no chal nade. Kata nyo in na Homabay kanyo iseng'e Homabay maber nitie sama mborot manchirony go makoro geng'. Samoro jonjore otimo ang'o ogeng'o. To ka ia oko mar Homabay to winjie ni to Homabay kanyo chal nade gi jowadu man kanyo. Kiki donja ni donja gi wiyi. Nikech nyalo donjo gi wiyi to rot miwuogo timore nade. Ikia. Kae to Homabay kanyo nyaka ing'e ni to ere ot maduong' ma kata kawacho ni alal to kang'iyo ka to en ot machalo kama. Nikech kikia mano ero to kata kaka dang' iwuogo timore nade.
To kendo kata ka inie oko kanyo kaka jafwambo, uo gi jowadu tiuru kaka tim. Nitie samoro ma wan kaka jofwambo jomoko hinyore nikech moro ti ibaro koro idwa timo gigi ni yori to samoro piny rach kabisa. To gin kona moko samoro imbe kiagi. Ibi kiagi. Ma waluongo gi dho ngere niya reporting in conflict environments or hostile environments. Kenya is generally hostile. Homa Bay nyo hostile. Manye neno pichni menyo gi circulate ni mara en Pakistan, mara en kia kuri ango gere, Yemen gere. Tende ni nyo chope kiwango no pach jomoko. Magi kelo gik moko e mbui manyiso kamano. To Homa Bay nyo ger king'iyo. To kako ger no dwaro ni koro wajiwo jofwambo gi keyo ni nyaka koro wachak ywa aerial malo ni josiasa gi ok gimuol. To sama gidhi kanyo kikiwe ni ogiikore gite bathe koni oikore bathe king'iyo pichni go kata gina tibu neno ludhe kon gi koni. Nitie jok mowuok nyaka mabor kadhi kono. To sani nitie joma bende ing'eni gini koro ena gimoro ma ochalo magnet. Nitie joma koro siwuok nyaka jonjore ming'iewo. Ma en owacho ni abed kanyo ipo kong'iya momiya gimoro to nyo kiwake. Mago be nitie. Kaka piny kaluo kanyo koro geng'eny kabisa. Koro miyo en gima wach matek kabisa. To aparo ni wan gi chenro mar puonjo jofwambo. Nikech sani kaka wadhi election waseyudo ni jofwambo madhi timo reporting mar election chiegni 80% pok notimo ndiko kata cover elections. Koro wan gi joma kia kaka lwasi machalo kamano nyalo bet. Koro magi gik makoro nyaka wabwa puonjgi. To dang' wajiw jofwambo ni environment lwasi mwadhiye ni rach. To kendo sani en aholia iga. To iga no iga mzima pod odong'. Kiki miel matiendi chodi. Ochalo ka Nigeria ni kene soma chebe. Nowacho ni ginene nitie le moro nowacho the antelope. Iwinjo. Nomiel chon ka miel hieto podi matiende nochot. Sama koro iketo miel makata koket ni ji juso kacha to koro yudo ka koro tiende onge. Oloo ntiere wach